Manak manya kwa Ramogi Tv dakika ena uchiela tok saa 3 mar okinyi. Nyadendi Joyce Oduor osetedo tedo rech kanyo, ineno kata mana rabuon gi mamoko kanyo, mabende osemiwa miluma ahinya kwantiere e studio. Kaka manya kwa Ramogi Tv mana kaka pile koseromo saa 3 mar okinyi wadonje kidieny mano mar mbaka oromo, kidieny mabende nitiere gi kidienje ariyo. Mano mbaka oromo nitiere kidienje ariyo, mano chal mar fwambo kanyakla gi twak e chenro mar mbaka oromo. Koko mano antiere ka mar kelo ni chal mar fwambo bang'e nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo ka donjo gi chenro twak e chenro mar mbaka oromo. Koko manya kwa Ramogi Tv okinyi makawuono mathoth bedo karabara timore kor gwenge mopogore pacho kaendi. An ka mar nyisi mar uloni gigo eko mabende jofwambo magwa biro bedo ka luwo odiochieng' makawuono, mabende duto te ibiro yudo ka iyude chenro magwa mag weche manyien chakre migago mano mar saa 1 mamidhiambo kanyakla gi saa 3 mano mar otieno. Koko mano odiochieng' makawuono ginang'o mabende biro bedo kwaluoni. Kineno ranyisi mama en ranyisi mar duol mochung' ne jotije mag piny owacho, king'e gi dho ngere Public Service Commission. Odiochieng' makawuono kwa Ramogi Tv duol mochung' ne ndiko jotije mag piny owacho biro bedo ka chako okenge mar dayo dhog jogoeko mabende nosechwalo kata mana nyinggi mar mondo mi obed jogoro mongirore e pacho kaendi. Wantiere gi kwan mar ji 500 gi 85 mabende nosebedo shortlisted gi dho ngere mar dhi laro kombe mag jogoro mongirore e pacho kaendi. Koro chakre odiochieng' makawuono mane chenro mabende chakre saa 2 mar okinyi makawuono, chenro makamano dhi nyime ka bende biro bedo korumo saa 3 mano saa 9 gi dakika 30 mano mar midhiambo odiochieng' makawuono. Kata kamano chenro makawuono ka chako odiochieng' makawuono, chenro mar dayo dhog jogoeko mabende manyo kombe mag jogoro mongirore biro bedo ka dhi nyime nyaka chieng' tarik 22 mano mar dwe mar 10 dwe mabende wantiere ni. Ka bende okinyi makawuono kwan mag ji 50 kod 9 ibibed kida dhoggi odiochieng' makawuono chakre saa 2 mabende chenro makamano chakre nyaka saa 9:30 mar midhiambo odiochieng' makawuono. Moko kuom ji mabende idayo dhoggi odiochieng' makawuono oriwo Laktar Beatrice Muganda Inyang'ala, ma na en jalup running mate kata mnakiero dho ngere running mate jalup Cleophas Malala e kinde mabende nolaro komb gavana e county mano ma Kakamega. Odiochieng' makawuono bende wantiere gi David Ole Sankok, kinyalo pare mano en jaod bura mane wala mane od bura mar 12. Bende wantiere gi Mary Chebukati Wanyonyi mabende en min od Wafula Chebukati mabende en jata chenro kramna jakom mano mar duol mar IBC. Koro odiochieng' makawuono wantiere gi jofwambo magwa mabende biro bedo kaluwo chal mar wach makamano. Ka bende odiochieng' makawuono duol mochung' ne ndiko jotije mag piny owacho PAC chako dayo dhog jogoeko mabende kimanyo jogoro mongirore e pacho kaendi. Ka bende chenro makamano itayo e log tich mano mar duol mar PAC mabende nitiere buore Nairobi. Kopogre gi manya kwa Ramogi Tv nango kendo matimore okinyi makawuono bende kineno logo kata mana ranyisi makama ma en duol mar National Police Service. Odiochieng' manyoro nyako Ramogi Tv bende nakelo ni kata e chal mar fwambo. Duol mar National Police Service bende nochako okenge mano mar manyo DCI mano okwach kich e pacho kaendi. Chenro mar dayo dhoggi notima yango odiochieng' manyoro mago kwan mag ji 10 mabende koro dwaro lemo mar okwach kich mano bang' okwach kich ma pacho kaendi machon mong'ere kaka George Kinoti ne ogweyo tao. Koro odiochieng' makawuono bang' kano da dhoggi dho ji 10 odiochieng' manyoro, odiochieng' makawuono ji 3 mabende kano seda dhoggi mabende gineno ni owinjore gi lemo makamano ibibed ka ichwalo nyinge 3 no ne jatend piny Kenya mano William Ruto. Koro kang' makamano duol mar National Police Service kokalo ir jakom margi mong'ere kaka Eliud Kidnuthia gibiro bedo ka gitero nyinge makamago. Bende oganda mapacho kendi rito ponono ni jatend piny Kenya mano William Ruto biro bedo kalando DCI mano okwach kich manyien kabiro chopo chieng' tich abich. Parni okwach kich e yor kojolo mabende ne itayo kanyo gi Hamisi Masa ne ondike e yor kojolo chieng' tarik 30 mano mar dwe mar 9
mar higani. Ka bende koro niwacho ni okang' ma kamano biro bedo thuolo mar yor kojolo kuom thuolo mar ndalo 14. Koro ndalo 14 biro bedo karumo chieng' tich abich. Koro igeno ni e jumani mano koro mo chieng' tich abich wabiro bedo ka wayudo okwach kich, jatend okwach kich manyien. Odiochieng' ma kawuono mane chenro ma bende dhi timore nyinge adek ibiro bed ka ichwalo ne jatend piny Kenya William Ruto. Kopogore gi manya kora muge jwange nango kendo matimore tipo kineno ka ma jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Odiochieng' ma kawuono Rigathi Gachagua dhi bedo e romo moro, romo mayo mar nono somb CBC. Inyalo paro chieng' tarik 30 mar dwe mar 9 mar higani bende jatend piny Kenya William Ruto ne opuodho jokanyo 49 ma bende nono somb CBC, okang' ma bende nego bed ni ginono kuom thuolo mar dweche 6 ka bende itelo ne kod jakom margi mong'ere kaka Rafael Munavu. Koro odiochieng' ma kawuono kora muge jwang' Rigathi Gachagua dhi e romo mong'ere gi dho ngere kaka CBC Working Party ma bende obagi okinyi ma kawuono mano e gwenge mag Karen. Chenro mane bedi chakre sani mano saa 3 mar okinyi. Chenro ma kamano biro chakre ni kora muga jong wabiro bedo kwa kelo ni achiel kachiel. Kopogore gi manya kora muga jong nango kendo ma bende wantiere godo kineno tipo makama ma en governor e county ma Homa Bay mano Gladys Nyasuna Wanga. Odiochieng' manyoro gavana ma Homa Bay mano Gladys Wanga bende no yango nying jotelo mogwelo e lemo mago mag jotend migepe kod lemo mamoko madito mano e apis governor e county ma Homa Bay. Ji 10 ne ogwel e lemo mano mar jotend migepe ka ji 11 mamoko ne ogwele e lemo mar jong'ad rieko e chenro mopogore e county ma Kisii. Koro odiochieng' ma kawuono kora muge jwang' wantiere gi jafombo marwa e county ma Homa Bay Ali Abich biro bedo ka winjo pach jopiny ahinya kaluwore gi nyinge ma bende Gladys Nyasuna Wanga ne ogwelo godo lemo makamano. Par ni jotend migepe mopogore ma bende notiyo e sirikand gavana machon e county ma Homa Bay mong'ere kaka Awiti. Mano Awiti odiochieng' kata mana manyoro kaluwore kod okang' makamano onge jatend migao moramora ma bende ne ogwel kata no wal kuwuok e telo mar Cyprian Awiti mano governor e county ma Homa Bay. Kamano nyakora muga jong minene tipo ni kanyo minene TV ni kanyo mago gin moko kuom tipo mag nyinge ma bende no gwali neno Joseph Oyugi Magwanga kanyo. Joseph Oyugi Magwanga en jalup governor e county ma Homa Bay en bende no chiwne lemo moko kanyo mago duto te ma bende ineno achiel kachiel. Mago gin lendo ma bende governor ma Homa Bay Gladys Wanga no chiwo odiochieng' manyoro. Nyige go duto te ineno kanyo nyakwara muge jwang' ma bende no gwel odiochieng' manyoro. Ji 10 ogwel e lemo mar jotend migepe ka ji 11 mamoko ogwel e lemo mar jong'ad rieko e chenro mopogore e county ma Migori. Mago gin moko kuom nyinge ma bende ineno e TV ni kanyo. Kopogore gi manya koro muge jwang' nango kendo matimore odiochieng' ma kawuono mana kwa nyalo ng'iyo moko kuom okenge ma bende timore odiochieng' ma kawuono. Adwaro mar mondo mi wadhi e weche ahinya midhialo godo tuo mar kansa. Ing'eni dwe mar 10 mar higa ka higa piny ngima jadhialo tuo mar kansa. To idhialo tuo mar kansa dwe mar 10 nango. E dwe mar 10 ojadhial tuo mar kansa ahinya mar thuno. Emomiyo odiochieng' ma kawuono kata mana e kor dwe ni chakre tarik 1 iseneno ka jofwambo mago osebedo kata mana ka rwako ranyisi machal kama. Ranyisi machal kama mano mar kansa. Koro kineno kwa rwake wadhialo godo kata mana wahingo godo dwe mar 10 ma bende piny ngima jadhialo tuo mar kansa ahinya mar thuno. Odiochieng' ma kawuono jafwambo marwa e county ma Migori mano George Juma obiro bedo ka otimonwa nonro ahinya pim ma bende osebed kata mana kitimo mar kansa ahinya ne jomachuo bende kinde ka kinde bende kansa bende jamako ahinya kansa mar thuno ni. Nonro ma bende itimo ne jomachuo to chal nade. Odiochieng' ma kawuono George Juma biro bedo ka timonwa apedha ahinya mar okang' makamano. Bende jomachuo bende uwuok oko mar mondo mi odhi otimnu screening mano nonro mar kansa ahinya mano mar thuno. Ka dwe mar 10 en dweno ma bende piny ngima jahingo. Odiochieng' noro ma bende idhialo godo tuo mano mar kansa mar thuno.
Chenro mabende chakre chieng' tarik 1 mar dwe mar 10 nyaka chieng' tarik 11 mano mar dwe mar 10. Koro kama intiere ne ni odhi otimni nonro makoni kod kocha. To kamana kansa mar thuno kende kata mana kansa mopogore opogore kinde mabende dwe nieri nitiere moko kuom migepe osuptende mopogore opogore mabende jatimo nonro makamagi e yor nono. Koro ka thuolo makare ilimo kuonde thieth mopogore opogore mar mondo mi ng'e chal mar ngimani. Kopogore gi manya koro mga jonge nango kendo manatimore kineno maua makama ma en maua ranyisi mano mar pyrethrum. Odiochieng' makawuono e kaunti ma Kisii nyakoro mga jwanga. Jodito mawuok e kambi mano mabende rego maua ni maua mong'ere kaka pyrethrum flower. En maua mabende kinde ka kinde ojati godo e loso yadh nego suna luang'ni e kinde le mamoko matindo. Koro odiochieng' makawuono jodito mawuok e kambi marego maua mano mar pyrethrum timo limbe kaunti ma Kisii ka bende ne giromo kod gavana e kaunti ma Kisii Mano Simba Arati kaluwore gi jiwo pith mar maua makama e kaunti ma Kisii. Koro jafwambo maro e kaunti ma Kisii Mano Crispin Otieno biro bedo kaluonwa okang' makama odiochieng' makawuono. Kopogore gi mano nango kendo wantiere godo adwaro mar mondo mi watiek gi wach makama kineno tung lieje ariyogi ma en kaunti ma Mombasa. Odiochieng' makawuono e kaunti ma Mombasa jafwambo maro e kaunti ma Mombasa Mano Joja Oko biro bedo kaluonwa weche motenre kod thieth ka bad migawo mochung'ne yore mag thieth e kaunti ma Mombasa mong'ere gi dho ngere kaka Healthcare Task Force. Odiochieng' makawuono gibiro bedo ka gikawo pach jopiny e wi yore mag bero chenro mag thieth e kaunti ma Mombasa. Joja Oko biro bedo kaluonwa wach makamano odiochieng' makawuono. Koro manya koro mga jwang' gi kanyo bende maneno ka kelowa e giko mar chal mar fwambo odiochieng' makawuono. Parni weche giduto nyakora mga jwang' ibiro bedo ka iyudo achiel kachiel mano kokalo e TV marwa mar Ramogi. Koko mano mabiro bang' ma en twak e chenro mar mbaka oromo mabende idhita kod nyawadwa Cleophas Oluoch. Gavana mari mabende ni yiero kata ka nok yiere to kata noloyo osebedo kotiyo e yo machalo nade. Ndalo en 46 nyaka ne Governors Chamuma katiyo e kor gwenge mopogore opogore. Bende tich osechakre kata oyo. Mano e twak mabende nyawadwa Cleophas Oluoch donjo godo e kind thuolo manok kik dhi mabor. Yud chudo maromre kodi kaito iti kod omenda matin ne chudo miyudo. Ngeso kangeso chakre sade kokinyi en seche mag Wayudo weche mamuro nyithindo kaka Talanta Tuko fulta kimaso Sitendawili Kodalunga Pasase to chenro ok nyal bedo chenro kaonge Sigana Kanwa sigani mamitna Chuo gik moko Kod tedo Turuko dwangeso kangeso kawangi Lox Ponde kata Lox P Josephine Achieng kata Josephine Jos Kod Ansali Kosgi Odhiambo kata Kihero Sally the Queen. Wanero ngeso Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Kwa majina naitwa Peter Masinde, nimeshinda 1 million kwa Jackpot Mbao bonus. Nimefurahi sana kwa kushinda hii bonus. Hii pesa nitaitumia kwa kununua shamba na kulipia watoto school fees. Na wahimiza wagazi wa Busia waendelee kushiriki hii kitu, si ya uongo, ni kitu ya ukweli. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement.
Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Vipi wa Kenya? Sasa unaweza kupata wimbo huu kama sikiza tune yako. Bonyeza star 811 star 344 hash. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Chal nade. Chal kagimi unka kang'iyo singi pacha te. Kiki huma hinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal kagima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal kagima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime iweche manyien kaka gituch kod gik mamoko kaka gitimore kendo opogore pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Bein kod penjo mora mora. Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni wacho ni tuo mar kansa ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich wakeloni lakteche mopogore opogore ma biro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno sa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV. Nagora Ramogi Jwango ya ureke no machiegni. Ma en Ramogi TV mabiro ne achiel kachiel ka wuok buore Nairobi kae ka wakelo ni weche matucho aseyudo kanyo matimore county ma Nairobi ka matimore counties ma oko mantiere counties ma Kaluo bende warango kanyo counties ma Siaya ma Bay Migori ka warango bende mago matimore county ma Siaya Kisumu bende wiok wilgo county ma Kisii kata to gin gik mage matimore. Nyaka Ramogi Jwango rwaki ni machiegni nyinga Cleophas Luoch ka wachako twak sani chenro kaka pile en mano mar mbaka oromo wagoyo kodi mbaka te mbaka ma wagoyo wapuonjore kodi to abedo kod ng'eyo ni gik mage matimore alora waka okinyi maka wono wantiere gi hawe ni maro wantiere ka kod jolony sectors mopogore makoro wadano nogo ni counties to dinare to kapoka koni kana ngin welo mage mango tutiko roko chako sani nyaka sabich maro nyango wantiere live e Facebook mar Ramogi TV kacha yudo en mana chiel kende nyaka Ramogi Jwang en gi tik mablu sani kirango kanyo ji 100,111 duto ntiere kacha ka girango kendo gine Ramogi TV okinyi maka wono donj mana kacha ipenjiri ko machalo nyaneno wakanye ka intiere wuoth intiere safar download mana app mari mano mar Citizen Digital app to kise download iyudo wayo moro makare kendo kido yo makare die kidienyo mar live TV kacha miyudo Ramogi TV kise download e Play Store kacha kata kinyia tiyo gi iPhone kacha tinyalo yudo wa App Store mari yudo kacha Citizen Digital kidienyo mar live TV tiyo Ramogi TV live chenro duto seche 24 odiochieng pile ka pile mago odiochienge 7 mag juma iyudo wakacha rwakni machiegni mondo mi kik ibed mabor kodwa SMS line mara bende wayawo sani ka SMS line kanyo en 3 wantiere karka achiel kodi mondo ikonwa gik mage ma itimo yo machalo nade. Thuond wach odiochieng ma kawuono en tiyo mag governors e counties mopogore opogore. Ndalo sekalo moko sekawo ndalo 47 44 arene gi cham muma 45 arene gi cham muma sani ka irango tije gi osetim e yo machalo nade bende gisetimo tich kaluwore gi gino mane gisingo mane gichiwo nyaka sani counties mane giyudo mochopo kaje tielo mokwongo ka ikaw kuom governors mamoko gintiere gi ting mane to governors modok gidok timo gigo mane gichako koso oyo
arwakini machiegni. Chenro en mar mbako romo. Antie gi welo adek okinyi ma kawuono magi yawuot luo ma wigi otimo jere kendo wantie kod ka mondo mi wapuonjre kendo wabed kod ng'eyo ni gik mage matimore e counties wa ka wanono gi matut kendo makare. E kaunti ma Nairobi kae antiere kod jalony e weche mag chike ma bende en janon weche mag siasa ka warango ni gik mage matimore e alworawa korango weche mag telo bende singo sera kod siasa gik mage masani kod irango singo ne osetim sera ne giseuso kendo koro sani gimodong' keto singo mane giketo kata singo mane gikono jopiny e tim. Antiere kae kod okil Kamaloka Daktari MJ machiegni. Erokamano ahinya Cleophas. En thuolo machielo ma wayudo mar twak kodi. Manya bedo thuolo ni mokwongo e Ramogi TV kata ka kore twak kodwa e chenro ni mar mbaka oromo. MJ okumu okil Kamaloka mabende Siaya. Sani ka warachako mana twak ka. Angi lerwa ni kaunti ma Siaya kata tinene nade. Nyaka sani achiel wi 10 minane gavana ma Siaya masani osechopo kacha ndalo 45. Mokwongo go kana first ndagoni erokamano Ramogi TV mae mara nafasi mara mokwongo mabiri Ramogi TV but nyaka ne Ramogi chakre radio 2013 up to 2016 nana very common guest and alumni devolution chakre but nyoro kanyo luonga mondo biashara mondo wago mbaka nombako romo amor kindageno no bange kuchopo samosego mbaka achiel ariyo moko mo keto paro kod ma jopiny bio keto pachgi nyalo konyowa mondo wadhi mbele. Erokamano ahinya. Machiegni ahinya nyakoro magi jwang' mano Daktari MJ okumu okil Kamaloka mabende wadanono go weche go matimore counties mopogore opogore county ma Siaya ne kacha warango county mo Bay Kisumu ne kacha gigo mopogore opogore mabende wadhi bedo ka warango. No problem. Koro aranga ne county ma Kisumu kacha wantiere kod wendo mabende ni kanyo achiel kachiel kodwa mano Kevin Osido kanie county ma Kisumu jalonye weche mag telo machiegni e twak okinyi ma kawuono e cheno mar mbako romo Kevin Osido ka intiere county ma Kisumu studio mara ma Kisumu. Erokamano Cleo kendo antie Kisumu kae Kisumu wachio maber koth nochwe kendo ago ne Nyasaye erokamano wan gi hewa ma safi kendo maler kabisa. Agoni erokamano kuom thuolo machalo kama mar mondo wang'ie ni to counties gi osetiyo nang'o aire kaka ne jopiny dwaro ni mondo timnegi tang'ono ma governors wa manyien gi osetime kaluwore gi odiochienge mathoth mosekalo chakre gi cham muma. Erokamano kuom thuolo machalo kamae. Erokamano ahinya Kevin Osido ka ituri kodwa e yo iwacho ni ka intie county ma Kisumu ai kono ni koth mochwe Kisumu no nyalo kelo dongruok machalo nade ka koro chwe kamano ochwe to pio ula ringa kendo thaga oganda machini kanya kono ni governors mopogore opogore gisetimo ang'o to kata thuolo modong pod igna beach pod lach ginyalo timo ang'o mano Kevin Osido kanie county ma Kisumu nyakora mogi jwangi turi kodwa kendo ikono ni yudo wayo machal na ng'ado kire mondo miwa chal mar wach kama chiel antiere kae kod jalony bende weche mag chike mano Professor Ben Sianya ma bende dhi tudre kodwa achiel kachiel e yor Zoom okinyi ma kawuono mondo mi konwa en bende ni onene yo machalo nade kata ka odoko ni en county ma Nairobi ka en tiere yo machalo nade ang' wayude yo makare kendo ang' waduogo ire mondo konwa adieri mar wach ni gigi to chomo kanye igni 10 wanyawacho ni igni 10 oserumo kendo wachako tielo ma igni 15 bang' sirkal masani county telo mag loch gwenge dhi bedo kosekawo igni 15 mano kochopo higa mar 2017 arene ochako kanyo higano mar 2013 e telo mokwongo mane katiba manyien mar 2010 bende okenge mosego e thuolo machuok ma governors moko osedonji e PC sani warango governors mopogore opogore ka sani warango governor ma Kisumu odok e tielo mar 2 mano koro ka oyiere tielo mar 2 kaka governor e county ma Kisumu governor ma Siaya donjo tielo mokwongo mano kokawo kuom Rasanga mabende ne koro osedhi e yweyo bang' tieko tam mage 2 e county Homa Bay Cyprian Awiti governor bende osedhi e yweyo kendo koro Gladys Wanga donjo kata tielo mokwongo Okoth Obade county ma Migori osedhi e yweyo bang' tieko tam gi 2 kendo koro sani Ochila Yako ntiere kacha kaka governor e tielo mare mokwongo e county ma Kisii Simbarati donjo kacha en gi lony mar bedo jaod bura kendo sani koro bedo kacha governor tielo mokwongo bang' James Ongwae bedo governor e thuolo mag tam 2 irango gi duto gwenge gi mantiere Luo Nyanza kwa medo bende mantiere gwenge mag Kisii jotelo gi ntiere kacha gi lony mopogore opogore
tije mosetime thuolo mag ndalo 45 arene gi chamo mar apisi mano tarik 25 dwe mar aboro chalo nade e counties gi duto mana kinyalo miyo rang'iny kata kaka nyalo mana nene korka kori kaka okil Kamaloka bende ng'ama osebedo karango siasa bende matimore alworawa kata counties wa makaluo tich bende osetimore. Erokamano ahinya. Mokwongo duond wach en mbaka oromo. Kamano. Mbaka oromo ne gudholuo nyalo kawe yore ariyo. Mokwongo mbaka oromo moso mbaka jigo mbaka oromo somewhere at some place. Or mbaka oromo moso osego mbaka moromo. Or we should do some onego tum gimo mopogore donge. Gi kawacho e dongruok ma wabiro loso kae ma wach mar nono chenro kata auditing the county government my Kenya kae to emphasis bedo e Luoland, Kisii and Nyamira donge. Kamano. Wanyalo wacho na nyaka ne devolution be each county ka county jimoda kuro leaders man kuro mosetiyo oseweo thuolo mar jopiny mondo ne nto gik manene katiba okelo mar devolution e county mawa kata mae Kenya joma nonwang'o nafas botiyo higni 10 mokalo bende gichiwo singo. You know, county government kod thuolo momigi kod katiba to kod functions monego bende gitimo mamanongre schedule 4 mar the constitution. Moko modong itimo kod national government to functions mag county government kaka ji opinyo seng'eyo sani gin 10 sach moko nyalo bedo 12. Koro gima duong' ndalo 45 mosebe nyaka nyoro watum election en sama tin ahinya mondo wachak audit the new governors, lakini gima duong' ahinya en nyakwang'e the leaders manchwa yiero kawacho ni kachako kod Siaya wan kod governor manyien maen James Orengo en kod some advantages men go kaka dhano to molo kaka governor nen kod huge political leadership experience. Mamano is a serious advantage men go walemo ne mondo otigo mondo tersia to the next level. Kisumu one called Professor Nyang' Nyong'o ma the second term. Professor Nyang' Nyong'o audit mare wanyalo wacho mar the last 5 years. Homa Bay one called Gladys Wanga kamana kaka James Orengo Masia get 45 days. Same to Migori Ochila Yako and Simbarati. Gimaduong manyalo wacho in the first 45 days kae en lead governors mawa makaluo chakre Kisii nyaka Siaya moncho donjo manyien gi giduto gise timo gimiluongo no ranyisi oneno